Nyakorom Gajwang dakika na biriyo tok sadek mar okinyi. Chenro en mar mbako romo. Chenro chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Antiere ka mar michal mar fuambo. Bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katai e chenro mano mar mbaka orome twak. Mane kidieny mano mar ariyo. Parni chal mag fuambo gin weche mabende waluoni duto tema bende ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien chakre migago. Mamoko mabende biro bedo katimre kapod wadhi nyime kod mbako romo, wabiro bedo kwa kao achiel kachiel. Wachaka nagi okenge mago mag pogo buge mago mag grade 10. Wang'ini jonyuol jopuonjre kanyakla kod jopuonj osebedo kod achiedh nade makoni kod kocha wira ne koso buge mago mag grade 10. Ka bende giwacho ni grade 10 textbooks na poko chiwa yanga. Omiyo odiochieng' makawuono Jatend migao mabende notipone ka mochung' weche mag somo mano Migos Ogamba biro bedo ka yango chenro mano mar keyo textbooks mago buge mag jo grade 10 e kor gwenge mopogore opogore. Entiere koda rombe ariyo mabende biro bedo kotimo odiochieng' makawuono kuonde mabende goye chapa e buge makamana. Romo mokwongo Nyakorom Gajwang' biro bedo kar saa 4 mano mar okinyi kar kamigoye chapa mano mar buge mong'ere kaka English Press Limited mantiere gwenge mag industrial area. Kano romo saa 5 mar onyango Nyakorom Gajwang' bende biro bedo kamigoye chapa mago mag buge bende mar Ramco Group Kenya duto te mantiere industrial area. Wantiere gi jofambo magwa Nyakorom Gajwang' mabende biro bedo kanyo. Chenro makamano ka biro bedo kwa chako wabiro bedo kwa kawe achiel kachiel. Kopogre gi mano bende waluoni chenro mago mag jopuonjre mag grade 10 chopo odiochieng' manyoro Nyakorom Gajwang'. Odiochieng' manyoro ne en chieng' tarik 21 dwe mokwongo. Chopo odiochieng' manyoro mano ne en deadline odiochieng' mogik manego bed ni jopuonjre mag grade 10 nariwore koda sikunde. Nyaka sani kaluwore koda nonro mano mar migao mochung' weche mag somo giwacho ni kwan atamalo 90 mag jopuonjre osedonjo e skul, mano manyiso ni kwan mar 930 osedonjo e sikul. Ka nyaka sani wang'e ni jopuonjre manotimo KJSEA na gin 1.3 million. Koro ipenjo ni kwan atamalo 10 gin kanye. Dibed ni gionge koda fee e kin mamoko. Koro wang'e ni en chenro nonro mabende imanyo godo jopuonjre makamagi mar mondo mi one ni 100% transition otimore mar mondo mi gidonj e skunde mopogore opogore. Kopogre gi mane kaunti ma Kisumu Nyakorom Gajwang' maneno gai machon mano mar dohe pachoka mano Justice David Marago odiochieng' makawuono obiro bedo koda rombe e kaunti mano ma Kisumu. Wang'e nyaka sani en achiel kuom jogo eko mabende alap dhoge ndong' ne bedo jatend piny e pachoka. Osedonjo weche mag siasa kendo entiere chama kata duond bura mong'ere kaka United Green Movement. Odiochieng' makawuono gintiere magawa moro e kaunti ma Kisumu kama bende obiro bedo koromo gi moheo jochung' 50 ma alap dhogi ndong' ne kombe mopogore opogore pachoka katiyo koda otiko mano mar United Green Movement. Wach machielo mabende gibiro bedo ka gilando Nyakorom Gajwang' en chenro mabende duond bura mar UGM ntiere godo. Gintiere koda chenro mano mar luorore e counties 47 e pachoka ka bende gejiwo oganda ma pachoka mar mondo mi wuog oko mar ndikore kaka jorit ombulu. Miyo ma en wach mabende waluonu Millicent Adhiambo biro bedo kaluonwago e kaunti mano ma Kisumu. Kopogre gi mano kintiere buore Nairobi ka Nyakorom Gajwang' nyisa nyaka gi sani ntiere chenro mabende biro bedo kachako kar saa 3 mar okinyi ma bende osemana romo. Kama bende ntiere group mago mag jo bodaboda mantiere buore Nairobi ma bende gi sani koro wacho kanyo ni gibiro bedo e gwenge mago mag GPO roundabout. Kintiere buore Nairobi ing'e kama GPO roundabout ntiere. Koro gibiro bedo kanyo ka bende gipuonjo jopiny ber mar kedo koda yedhe mamero ji. Koro mano bende en wach mabende waluoni Nyakorom Gajwang'. Wach mabende kinde mosekalo waseneno nyaka jatend piny Kenya ka bende nyono ne motegno ahinya yedhe mamero ji mabende moko kuom oganda jatiyo godo e pachoka. Koro jo bodaboda kwedo tiyo koda yedhe mamero ji. Bende ka ono romo kanyo saa 5 bende gintiere koda romo mar neno kaka jo bodaboda chal margi inyalo rit e yo makare, welfare mago mag jo bodaboda duto te waluono. Kopogre gi Nyakorom Gajwang' e kaunti ma Kisumu bende jokupet bade ma Kisumu bende ntiere koda romo Nyakorom Gajwang' ka bende odiochieng' makawuono gibiro bedo ka giloso gi jofuambo. Seyo ma bende gintiere godo Nyakorom Gajwang' en kaluwore kod jogo eko ma bende norocho ratich jatend jopuonj mano ma St. Cornelius Nyangoto mixed. Koro ntiere kaka norocho ratiche ka Nyakorom Gajwang' gibiro bedo ka gilose odiochieng' makawuono duto te ma bende Millicent Adhiambo biro bedo ka luonwa e kaunti mano ma Kisumu.
Kaunti ma Migori nyakor Mgajwang' wantiere gi nyawadwa George Juma. George Juma biro bedo kaluonwa ywak mago mag jotije machon, mano mar kambi marego tiang', mano mar Sony, ma bende noteng' gi lwetgi mogo. Manyaka sani giywago reyo ni pok ochulgi osara kanyakla kod omenda mamoko mabalang' manego bedni nimiyogi e kinde ma bende noriembgi e tich. Koro en ywak mago mag jotije machon, mano mar Sony Sugar. Obro bedo koluonwa ni jotije mag Sony to giwachang'o to kambi owuon mano mar Sony Sugar ma bende noteng'o lwetgi mogo. Gin bende giwachang'o kaluwore koda chudo mago mag jotijgi machon ma bende ne giteng'o lwetgi mogo. Kaunti ma Homa Bay nyakor Mgajwang' ba bende abich ntiere. Kaunti ma Homa Bay kintiere kaunti ma Homa Bay gi aluora mare, mano Homa Bay gi Kendu Bay kanyo nyakor Mgajwang', ntiere yore kata mana peini ma bende ichano lor e kinde ma bende ichano gundh kata los olalo mano makanya dhiang'. Wang'eni olalo makanya dhiang' ntiere apaya ma Kendu Bay kochomo Homa Bay. Magi wang'isi motelo nyakor Mgajwang' nikech apaya makamano mano matudo Homa Bay gi Kendu Bay ibro bed ka iloso bridge mano makanya dhiang', manyiso ni ibro bed kilore kuom thuolo mar ndalo 10 chakre week mabiro, chakre juma mabiro, chakre chieng' tarik 27 mar dwe mokwongo, mano biro bedo chieng' tich ariyo nyaka rom kanyo chieng' tarik 5 mano mar dwe mar ariyo mano mar higa. Ni biro bed kiloro Kanya Dhiang' Bridge e kinde ma bende koro ibiro bed ka iloso olalo makamano. Koro king'iyo kata mana report mano mar Kenha ma bende ne gichiwo, milome mar Kenha nyiso jogo eko ma bende wuok Kendu Bay kadhi Homa Bay yore manego bed nuluwo kanyakla kod jogo eko mawuok Homa Bay kadhi Kendu Bay. Koro donje portal mar Kenha kanyo mar mondo ming'e yore maber kodi ma bende ibiro bedo ka iluwo. Yedate gi kaunti ma Mombasa nyakor Mgajwang' wantiere gi George Aoko e kaunti mano ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono nyakor Mgajwang' Aoko luonwa romo mano mar jodak ma Owino Uhuru ma bende ywagore bende kaluwore koda dwaro mar piny owacho mar rem chulo gi omenda kaluwore koda masira mar kwiri. Inyalo paro masira mar kwiri led ma bende nosebedo ka thago jodak mago ma Owino Uhuru. Koro biro bedo koluono wach makamano, jodak makamago biro bedo kaloso e gwenge mag Jomvu e kaunti mano ma Mombasa. Atieko nyakor Mgajwang', weche mamoko mabende biro bedo katimore aluora marwa, bed gi ng'eyo ibiro bedo kiyudo gi wang' jowi mano mar Ramogi TV. Mabiro en twak e chenro mar mbaka romo chal mar piny Kenya. Welo ntiere studio, Cleophas bende oseikre gi twak. Akaw yo matin, Cleophas odonj koda twak. Oritiru masani, nyinga Sharon Ng'ao. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time.